Bengi maduong' mar Kenya Central Bank nyogolo siem ne oganda jo Kenya ma thoro tiyo gi node loso maua mag mich manyiso hera. Jopiny ogolo pachgi e wi okang' ma kamano. To ahinya e kinde ni ma koro oganda ikore ne dhialo odiechieng' mar johera ma en tarik 14 dwe ni ma idendo ni Valentine's Day. Thothgi arus, ka ng'ato timo arus, waswahili gi iloso go maua, iyudo ka graduation be iloso go maua moro mikete ng'ut cha, kata birthday. Koro ing'eni seche ma gilose no to gipine gi stapler. Koro ka gipine gi stapler otuch, mamiyo onyalo yiech piyo piyo. Mon matimo biashara be iyudo ka gin gikano pesa e kiduku. Ka ng'ato swet kaka ineno swet na ya timo zoezi, iyudo ka pesa cha dhiek. Kodhiek koro onyalo ng'adre mayot. To kidhi e duka idhi miyo ng'ato pesa moyiech, ok odwa nikech oneno ni koro pesa moyiech nyatero kure. Aya kondakta be iyudo ka kondakta dwa nyuase mondo miye go polis mondo dhano kik neno miye hongo. Koro mondo pesa no yar yot mondo oyieji. Kako bane no kane ka en kare oripo bed ne pesa iketo kamoro kata kimiyago timiyago ka en gimoro ma imiya taketo fuko ok ni bane kaka bane no yor pesa mar Kenya okasire kendo okasire. Oken gino maber sana kata ka maybe ng'ato dwa golo present e harusi gin kaka chiwo. Ng'ato nyalo chiwo kata maybe dapi, labda kabat, ka ng'ato nyalo chako dak koneno ni labda pesa kogolo nyalo bedo ne gimo marach. An wachna dagi kabisa nikech pesa ikwalo Kenya ka piny maru. Kwalo gi mamoro iwinjo ni okwalo dhi kama mago ok gijaluoye. Ma ng'ato kuchami kunjo pesa to ne jahera ni pesa no dhi tiyo. Nikech ok oyieche. En pesa ma dhi tiyo. Idhi kawe ikunje ti bane iriwe gi flowers itero ne ja girlfriend ni. Obro tiyo gi pesa no. Mar nyiewo gimoro amora modwaro pod odhi circulate. Tende niya pod odhi tiyo kamoro amora modhiyo. Ok en gima obedo ban no ok onyal tiyo. Koro sirikal gima onego bed ni gitimo maduong' kaka gavana ma Central Bank of Kenya ong'i pes mikwalo gi kuma dhiye. Owe ng'iyo pes ma johera gi bando katero ne jomoko. Wachna dagi kabisa. Jogi nyaka watreat gi to ng'eni kok watreat gi to kaka Valentine biro mbele ka kok watreat gi kamano to ng'eni nyathi ma nyako nyalo kata we dakika mathin. Koro gina kwayo sirikal mondo mi owerego wachno owerego kabisa nikech kaponi odwa ban weche gi to ber ka ochako from sirikal mamalo kata police be ikunjo negi pesa timiyogi kata politicians bi kunjo pesa to miyo jopiny. Koro gini ber kichako gi malo mondo mi at least gino bed equal. Si pesa ni yako, pesa ni ya mwenye anafanya. Sasa hawangesema hivyo, hawangetoa hiyo kitu wametoa. Wangeacha tu pesa, wasichana wapewe pesa. Wasichana wanafaa watumie pesa. Gitimo maber nikech jomoko ne ketho pesa tek mondo yud gigo be yani ne kelo pressure ne wan jok moko seche moko ok wanya yudo ama wanya yudo ne miyo wa pressure but koro kako gole no okonyo jomoko an awacho ni